Somo to ber, kwano be ber, kata ochendo kamano, onego kete aketa, wan bende no chando wa, to wan mana kama wachope ni. Koro kik gole yawa, nyithindo bro yudo matek. Ka wadhi nyime, yudo ni moko kuom jokanyo e sekta mar somo dwaro mondo piny owacho okony sikunde tego somo e yor lony manyasani motelo ne chako chenro mar somo mar senior secondary. Puonj maduong' mar sikund yawuowi ma St. Joseph Ramogi, Mr. Erastus Nyagwa, owacho ni somo e yor lony manyasani dhi konyo malich e tego chenro mag somo e senior secondary. Nyagwa owacho ni ka okalo kuom lony manyasani, japuonj achiel nyalo puonjo kata klases 15 e sikunde ma opogore opogore. Wacho ni kata sikund sekondar ma St. Joseph Ramogi dhi nyime kod tiyo kod lony manyasani e weche mag somo, ka wacho ni jopuonjre mage kinde ka kinde ipuonjo kod japuonj maduong' mapuonjo e sikunde sekondar manyien ma Alliance ka itiyo kod lony manyasani kata virtual classes. If we have enough projectors, enough screens, then we will be able to go. I believe we are well prepared for them. We'll do the 3 pathways so that we apart from STEM, which is our backbone, these are the pathways we'll take into consideration. But the biggest challenge that our school being as one of the schools which are being sought by parents, we tend to imagine that the number that will turn up will be big.